Jokanyna mamoso uduto, ne kaka timore. Ma nyarwa, ma nyaluo, manitie Uganda. Ineno kaka koro gimiyo chiemo chuorgi. Gimiyo chiemo chuorgi gi luoro, gi respect. Lakini joluo manobiro Kenya ka, akia ni otimo ang'o yawa. Akia ni otimo ang'o. Mon maluo Kenya kanyo, maluo kanyo, ocha chuorgi. Ok gimi kata respect moro. Kata luor moro, ne. Mano koro ting'o pi gi kom, kata gi stool. Odhi miyo chuore chiemo. Ineno? Omiyo chuore chiemo kogo chonge piny. Omiyo chuore chiemo ko kneel down. Omiyo chuore chiemo mobet kanyo morit chuore motiek mochiem, moyieng' maber. Ne kaka omiyo chiemo koguom. Iwinjo? Omiyo chiemo, koro okelo ni chiemo. To wan luo, nyi luo, mae Kenya ka, uchawa, uyanyowa, uonge luor. Umiyo wana chiemo ni pi ero, chiemo ero, modho ero, lawo lwet ero. Magi koro ang'o yawa. Ne kaka dhakoni, nyamiyani, nyakoni, mamani, miyo chiemo chuore gi respect mang'eny. Wan joluo onego dong kata Uganda yawa. Mobiro Kenya ka ni Kenya okethowa marach ma. Ne yawa. Ne. Dong ma mit. Ne kaka imiye pi oluoko lwete. Mano pi koro oluoko lwete. Ne. Mit yawa. Ne kaka kneel down. Ne yawa. Mit. Gima ber to ber. Respect man kan yawa. Luoro man kan. Ne koro miyo chiemo. Ne. Chiemo. Pako molemoni. Olemoni chuore. Wachaka chaka chiemo maber. Ni kaka chal yawa. Ni joluo noketho kanyo. Joma dwa kendo mon joluo maber man gi heshima. Dhiu kend Uganda. Dhiu kend Sudan. Dhiu kend Ethiopia. Dhiu kend Congo. Weri ma Kenya gi. Ma Kenya gi nyang'au. Ne. Obet chiemo orito chuore mondo otiek chiemo. Tok ni gimewo. Gin gi od lu. Gin e od lu. Ineno?